Kibra ma osedak kanyo kuom higni mathoth koro nyalo buonjo bang' riwruok moro ma iluongo ni Natural Capital Trust chako chenro mar kowo gi dala kaluwore gi dwaro margi. Riwruogno wacho ni okang' mar duoko oganda pacho en yor loko ngimagi kendo tieko chan ma osemakogi kuom higni duto ma gisedak kapango. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, jogo ma iduoko pacho bende ibiro kony mondo chak ngimagi makare e Kaluo. E kadak ma Kibra bore Nairobi en kadak mathoth oganda Luo ma yuto margi ni piny thoro chako e ngima. Kata kamano nitie oganda ma osedak kae kuom thuolo malach to ngima margi pod ok olokre kaka ne gichano. Adhi game kama tede game yala e gikona madhi. Angeline Achieng en dayo ma jahigni 61 osedak kae kuom higni maromo kata moheo 30. Tinende chunye oselor mana kaka jowargi mamoko e kadak ma Kibra koro odhi dala kendo ka chunye mor kendo en kod ilo mogundho. Koro kane gidwaro ji to chunye no para. To kane gibiro to giyuda mnaka. Me mokwongo chama be noduogo bobudho bolal mawe ni ero nyinga ero kowuok. To ne gikoya ga mna ni biro mna bet. Koro nyocha an gi moyo mar nang'e ni Nyasaye manokelo na jogi, Nyasaye mandala mocha. Koro nyapoka giduogo gi mare. Ngimane ok osebedo mayot kuom higni duto. Osegombo kaka onyalo dok dala kama ne onyuome game e kaunti ma Siaya. Kony mane wawinjo idhi gedni bas kose gedni imi pesa ohala mindiko mineno kanyalo dhi kanyo. Nandiko serial lakini ok serial no kata kabe achaka paro ne giwacho ni nyalo wilo. Ke serial en gima dwaro kamoro kaka center siro rano kanya dhi siro na duoge adhi ta duogo denda otama. Koro nitiere gik manyalo uso iye kanyo kaka wang'o rech, uso mena, anyalo tedo mandas. Lamo mare ne ochopo kendo en achiel kuom johawi makoro dok dala e yo ma opogore ni mari riwruok moro mak mar sirkal miluongo ni Natural Capital Trust ochiwre mar konyo ji makamago dok pacho. Koth osegoya ka apa ni neno dano kaka chal. Kaparo koth bigoya kendo dala. Ng'ama dhi konya be onge. Yani nalamoga ni dayudie Nyasaye miya ng'ato. Koro kanya yudo tako Nyasaye kari winjo ywakna. Ok en kende. Vitalis Onyango ma jaugenya kuom thuolo ma higni 20 osedach gi ngima kae mokalo. Apano negi promisa kaka da chop dala loso na kir gima ongo gono kod ng'iyo kaka nyalo chako life mara manyien. Nyamburko osepong' thich kendo koro giikre mar dhi chako ngima manyien ma gisobedo ka gigombo. Chenrono biro ringo kuom thuolo mar higni 2 aka bang'e ibiro chwale e kuonde dak mamoko thurka kendo geto chiwo geno ne oganda magombo dok dala chako dak to onge kod nyalo. It is urban to rural because we find that urban congestion is what causes sprawling of slums in the urban areas. People living in the urban slums lead a very pathetic life, squalid conditions with poor sewage, poor sanitation. Riwruogno wacho ni gin kod chenro malaria. We have been working in Kibra slums for close to 10 years, and our observation was that much as there is continued investment in the urban slums, especially Kibra, in terms of lives and welfare, there hasn't been a lot of changes. And we were asking ourselves, why is it that there is this vicious cycle of poverty, you know? Kayudo ohala bana kada chiem kucha to ano kanya duogo Nairobi ka. Enani yani ok dwa singore. Kech donga we joga ka. Mano kora wuotho ni abiro limo ge kata gimoro ke. To kaduog ni kata kiosk aduogo uso ka. Kapar ka ikra maduogo. Kech ka benda seda ke mang'eny. To onge faida ohala maogo. Familia maromo 14 madhi pacho kawuono gin moko kuom 36 mane ko dala higa mokalo 9 ka koro gipuoyo chenro makoro miyo gi fung'rokni. Adhi Siaya Sembo. Asedak Nairobi higni 20. Koro neno ka Nairobi roma dok dala. Ago erokamano ne mradi ni kuom wuoknwa oko mondo giduok wa dala. Walawo gi nyithinde boma ok ginya somo
ngima ok nyal dhi maber. Sababu ni kitu nilikuwa nafikiria kwa muda mrefu, vile naweza kutoka hapa Nairobi niende nyumbani kuanza maisha, na nikashindwa. Mimi ni mtu nilikuwa najiweza, najifanyia kazi, lakini ilifika mahali ugonjwa ikanipiga ghafla, sina nguvu kwa miguu, sina nguvu kwa mikono. So nilikuwa nalia sana hata vile nitatoka hapa na vyombo zangu niweze kufika nyumbani. Lakini nimeshukuru sana kwa hili shirika, kwa hiyo kazi imefanya. Nasikia moyo wangu umetulia, ni kama naota, ni kama niko sawa, hata sijajielewa. Joluo no gongero nthuru lo yengo. Ma en ngero makromo kumu jodak ma Kibra omakumo tegno kakoro gi ikre mar chako ngero manyien e gwenge ma Kaluo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.